Riwruok mar okinde pachoka LSK bade masiayo timo pedhe wi okinde mabandia gino manokelo meko mar surveyor moro mosebedo katiyo ka okil karo bedo ni oonge gi lony. Kaluwore gi jokanyo mag LSK, surveyor no osebedo ka loso kendo tiyo gi oboke mabandia ahinya weche mag uso lo ne oganda gi jo oganda mondo mi orang kaka ponono ni jal moro amora matiyo kaka okil opwodhi gi chik mar timo kamano. LSK bende yango ni higa achiel mokalo jomoko 4 osemaki kendo donegi gi ketho matiyo kaka okil ataro mar chik. We came in today and we confirmed that she's been doing this for the past few years. We've been able to nab her, and we've just arraigned her here at the police station, where she'll be able to record her statements, and the due process of the law will take course. We want to urge members of the public, please, when you're going to seek for legal representation to an advocate, confirm that your advocate is a licensed advocate whom their data is actually with the Law Society of Odecheng makawuono Siaya County wa nyalo yudo miyo moro achiel mane osebet ka oloso agreement ma otiyo gi stamp mar wakili moro mogo stamp mo okawo pesa ni en wakili ni oseloso agreement no. Omiyo wanyiso oganda mawa ni kidwaro timo kata loso otese modoko manyalo konyi yore modoko ka uso lo tigi wakili ni mar ibro pesa ni nyalo la dwa timo nondo kendo wamanyo jogo kendo wakwayo members mag public kata oganda mawa ni ponono ni gi ng'ato miparo kata ni wuondo ni wakili mosebet kaka okuomi pesa wakwayo ni mondo ukel kwayo maru kata go report office marwa.